Hezbon thoth oganda osebedo ka yuago tenduru Kenyatta giwacho ni kata ne ng'ado suru to piny ne bet sude matin tin ni nyayudo gimidok go pacho kaka ja ohala ni nyayudo gimidok go pacho kaka jalno mondiki. To paro moko bende osebedo kanyole ni tang'o mono tiya gi mane uru tiyo godo chon cha mondo mi oganda winje kaka ne giwinjo no moloyo sani makoro okele to lakini giwacho ni kata obedo ni ng'ade to mimedi onge. Samoro ber king'ado ka nitie momedi mondo mi kik iyud hinyruok ahinya. Ere bentie nyalo mar paro mar chik kata chik mar omenda manitiyo gi sirkal mokalo duogi mondo mi oti sani koso ang'o miloke kopo ni nyaka loke nyaka sani Hezbon? Aparo ni chike momed mang'eny to bende ahinya onge. En mana ni ing'e ni sama in gi tabu kata in gi pek kalure gi kaka itayo kit ngimani kamoro ok onyal nenore sechego. Thoth tabu ma wantie go kawuono kaka piny mar Kenya gin gik moko chako kawuono, ne gichako chien. En mana ni ne pogi nyiedhore lela. Kawuono wawacho ni no chul gowi mar Eurobond. Eurobond no ok okawe kawuono, no okawe higni moko 5-6 mokalo, no chiek higa ni sirkal masani ema koro chule. Koro yudo ni igo budget kata 3.8 trillion to interest kende ichulo karibu trillion achiel. Gima bro miyo wabro bedo gi lokruok momiyo ineno ka japiny ywak ni kata bed mane sirkal kelo program kata chenro mabeyo to ber gi ok nen. Ber ok nen nikech japiny onge pesa ofuku. Omiyo mondo mi japiny obed gi pesa ofuku nyaka be wapenjre ni yawa jo ohala mane sirkal otimo go ohala manigi gopgi bilion 700 jogi pok ochul. An achiel kuom joma nie pending bills verification. Sama ok ger ndara e gwenge wagi pesa dhano ok ne. Omiyo japiny ok ne gima sirkal timo malong'o. Mage momiyo pesa ma uchiedhe kind oganda bedo matin. Wego ohala ywak ni ne gitimo ohala gi sirkal, bengi peyogi pok ochul gi pesagi. Omiyo ka wanyalo chulo gopegi to uchumi koro bedo ni nitiere pesa maringo kagi kacha. Koro japiny bende chako neno ni kare nitie kaka uchumi ni dongo. Kaeto nwabedo joma koro siko olo gowi ma sirkal pesa made bengi mi jopiny mondo tim go ohala. Sirkal be chako biro kawo nikech odwani mondo embo yud kaka ochulo go gope ma entiere go one kaka timo gik moko mabe. Koro bedo ni pek nitie to japiny ok ne berne. Kati inyis japiny kawuono ni yawa mae sirkal kende mokwongo ndiko dhano 50,000 dichiel kaka jopuonj. Pod gineno mani ere ber mar mano. Kichaki wach ni nitiere gik migero kata chirni ke japiny ok winj ber mano nikech pesa maluorore kind jopiny odok piny. Tiende ni economy is bleeding out nikech pesa maluorore kind jopiny odok piny. Mane ma sirkal kende pek ma jatelo kata jagono motelo ne migawo mar omenda migosi CPA John Mbadi nyaka gorego moneni mokwongo sirkal oduok chien hola magikawo kuom bengi ma pacho ka gi jopiny ka mondo mi bengi gi odogo hol japiny pesa mar timo ohala. Mar ariyo, ja sirkal mane koro tiyo kaka employee ma imiyo msara ni idwa ng'ade 32% tax. Kati chaki medo shift kimed gi magite tieni kichaje tax en mana atamalo 40. Ere kaka inyal duok taxes ge piny ne japiny mondo mi kata minimum tax obede ni ka in 36,000 ka duogo piny ok chaji usuru mondo mi ji mang'eny obede bracket ni jodonge pesa ofuku. Aparo ni kiwinjo gimilo ni medium term strategy ma CS Mbadi ncho wacho eni gi target kata mana gi amendment gi mondo mi pesa chak duoge lwet kata ufuku mar japiny mondika ahinya to kendo kata jo ohala bende oduoknegi ushuru moko piny mondo mi wabed ni tax base wayaro. Chike mokel gi gin matemo yaro tax base. Nitiere amendment gik machalo kaka rental income nitiere kaka gitemo loso. Nitiere fuok mag kuo kata mibadhi mamiyo pes jopiny lal mang'eny. Pesa gi mondo riegi nitiere reform mikete procurement mondo mi kitimo ohala gi sirkal to en gima ineno kendo gima yanga maonge kuom ng'ato timo gik moko mopondo. Magi gik ma migosi Mbadi nochako kuma nche gi kwame. Kech procurement no se landa ni chake tok chake. Magi reforms mabro miyo japiny neno ber mar sirkal. Ka ok kamano to mibadhi cha wan kode kamoro kawuono dichieng' kane CS Mbadi wuoyo dala ma Kisumo ka
nowacho ni ka wanyalo duoko mibadhi kata mana gata malo 50 kende to dwa we olo pesa oko kucho de wabe ni koro pesa dong mang'eny ma koro kwa nyis jopiny ni wan gi fuok odwa ni mondo wakel ushuru moro kendo kagika mamiyo japiny winjo pek. Omiyo aneno kama chung'e ni nitiere ranyisi ni wadhi bedo gi nafu mbele ka, en mana ni pod wanyalo dwaro ni wamed redo kanda matin. But aparo ni proposal ge gin king'iyo gi maber to gibeyo ne jopiny. Nitiere 2-3 ma pod nyalo bedo ni ok bero ne jo ohala mamoko, to kuonde ma wan gi competitive advantage kaka weche mag pur taneno ka proposal gi okel maber. Kuonde ma wan gi hinyruok kaka jo tich mondiki bende aneno ka nitiere kony matin. En mana ni kidonje gima chalo kaka shigi shif tiyudo ni japiny penjore ni ang'o miyo an achulo sani solro mang'eny makariwo to ingo kata insurance maka oko. En mana gima wiwa kik wilgo kiwacho gimoro ni social health insurance opogore gi kiwacho ni health insurance. Kech social no kiketo tiende ni kore ng'iyo ngima mar jopiny te. NHIF ne wuoye atamalo 20. Shani wuoye atamalo 100 mar Jokenya duto. Ka wan gi jopiny ma kit ngimagi kata ka tuo yudore to nyalo yudo thieth. To kata in kane jagweng'u moro piny ohingo tuo obambo to koro kobi iri ni ng'ane dhi konya dwa dhi osiptal nikech oyie ji tete koro nyalo donjo osiptal ahinya jomok nyalo. Tiende ni nitiere kaka an kaka Hezbon abro chulo mang'eny to nyango gotieno mane seche moko ka tuo tan makawa tero osiptal koro en gi kony nikech odonjo under SHA nikech o register. Aparo ni nitiere ber ka, to of course ok en gima nyalo bedo kinde madichiel. Obiro kawo thuolo mang'eny mondo mi warie kuonde manitiere ng'ikruok go.